50. Donga chopo bei. Giji 50. Mano ichopo bei. Mak uzito. Ai, ane mzito. Ni amondo puodho kayo cham. Kendo apongo gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei. Gunde 50. Mano itemo. Mak uzito. Refa, chungane tugo no matin. Ane mzito. Ane man kod gunde mang'eny e lig. Aseloyo gunde 50. Gunde 50. Isechopo bei. Mak uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest, mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak mzito kawuono enengo mogonyre ka ofani poko rumo. Revising budget in the course of the year downwards, and that will be opening up the budget deficit. Secondly, we have tried within the constraints that we have, with the tight fiscal space and even shrinking further with the time. We have tried to allocate resources as much as we can to those critical areas that are good for the ordinary mwananchi. We have tried to allocate reasonable resources to take care of issues of agriculture and food. We have tried to put resources in health. Primary health care is getting a boost from 7 billion to 13 billion. That to me is a good progress. That is to help SHA. And also we have put almost double allocation in chronic emergency, chronic and clinical illnesses, again supporting SHA, and many other lines in the health budget. Education, we have tried to maintain almost the same allocations, but it should be understood that we are supporting higher education loans about much more by giving about 6 billion more compared to the previous financial year. We have also supported cases of social protection and affirmative action just to help the vulnerable in the society. More allocations have gone to cash transfers to the elderly, cash transfers to the orphans and vulnerable, and those who are living with severe disability. So this budget, in my view, is responsive enough, and the manufacturing sector is also getting a boost so that we can create more employment opportunities to our youth. All right, now, and I know for the better part of the day, we will be spending the day with you and the entire team at the National Treasury, just trying to understand what else is going on. So, Trevor, I want to hand it over back to you for now, unless you have a question for Waziri, because we should be getting to the National Treasury in about 15 minutes or so. But for now, back to you, Trevor. Me, Jimmy Bob. Radio Ramogi. Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Bachigni nyakoro magajwang mana kaka winjo no achiel kachiel manone twak marwa kod jaten migao mar omenda John Mbadi mabende koro timo ikruok motelo ne chenro ma en godo dichieng' makawuono mar biro somo ne oganda jo Kenya budget mar ikomenda magana 255 odiochieng' makawuono mabiro bedo mare mokwongo nyaka ne odonje e migao no higa mokalo. Mana kaka winjo kuom jaten migao John Mbadi en ni kaluwore kod chenro moketi en ni nitiere moko kuom sectors mopogore mamulo ngima japiny achiel kachiel manok moting'o mano mar pur, thieth kod theth mag mwandu mabende oneno ni nyaka mi pek budget ma higa ni mabende kaluwore kod Mbadi gin mago mabiro kelo lokruok ngima oganda jo Kenya. Bende Mbadi wacho ni en budget ma ok bi kelo kata tielo sigo mar osuru ma bende oganda jo Kenya osebedo kaywakne kata doko ni sirikal ni kod ageta mar choko suru maromo trillion 2.7 e ikomenda magana 225 koro magajwang magi timore kinde mabende mana kaka kiwinjo kuom jaten migao John Mbadi. Migao no mar somo en achiel kuom mago kata sector no mar somo en achiel kuom mago mabende biro yudo pok ma kore lach ma romo atamalo 28.1 e budget ma higa ni ka en omenda maromo shillings bilion 701. Sectors mag teko, tudruok e yor lony manyasani kod gedo mag apeyni
bende ni kod pok maromo omenda mar romo shillings bilion 500 kod 7. Migao mar arita ni kod pok mar omenda maromo shillings bilion 251 ka bilion 136.8 bro dhi ne migao mar thieth, ka bilion 78 bro dhi ne migao no mar pur, mabende jatend migao John Mbadi okoni en achiel kuom sectors go mabende mulo ngima oganda achiel kachiel. Ohelni matindo tindo mano bende dendo gi dho ngere ni micro, small and medium enterprises, ma achiel kuom yore mibro jol gi godo en kokale pok mar omenda mabende romo shillings bilion 12 ma oket thenge ne chenro makamano. Kopogore kod mano bende nyakon Magajwang counties ni kod pok maromo shillings bilion 405.1 magitimore kinde mabende migao no mar omenda ote margi kata budget mibiro pedhe odiochieng' ma kawuono nyimo od bura mamalo en mano mabende ageta margi mar trilion 2.7 no en mano mabende giwacho ni ok gibiketo maino kata sundo KRA mondo mi ochoka ahinya ka gigeto neno ni sund market kod mano e kinde machien ok osenyago ga olemo, ka bende gin kod yore mopogore ma gibiro tiyo godo kokalo yor lony manyasane mar neno ni choko makamano obiro chopo e wang'e Nyakura Magajwang. Waikoni mathoth odiochieng' ma kawuono tarik 12 dwe mar auchiel kotenore kod budget mabende mana kaka iwinjo ikruok dhi nyime achiel kachiel obiro teri nyaka e od bura kinde mang' jatend migao John Mbadi biro mol mar chiwo ne oganda jo Kenya ler kotenore kod budget ma higani. Bende wan kod jo piny mantie gwenge mopogore mabende reporters mekwa osekwore kod gwenge mabende biro nyiso pachgi ni to gilieko kata giparo nade wi ma budget ma ibiro som kod jatend migao mochuno weche mag pesa mabende wuoyo kod nyawado mar Citizen TV Jimmy Mbogo kinyi makawuono ka gin kod nyamburko mare ka gidhi National Treasury Buildings. Ber kendo longo ber ikwanyo kuma intiere do iwinjo kanyo ko wacho ni ma Jimmy Mbogo penje ni to idwa ni jo Kenya obi opari kama kata kuri wuok Mbadi otemo duoko ko nyalo duoko mago lero kichangini nyalo bedo ni tiere jawinjo ma magi samoro bae sadeke wange ikone gi mathoth kokalo nyakalondo mare Ramogi erokamano nya koniso kaka ikoni mathoth Nyakura Magajwang kokalo kuom chenro mar kogweno kinyi makawuono wach mar budget ma omako oganda jo Kenya odiochieng' mano makawuono. Wendo mara CPA Molina Cha poko donjo ka kata kamano Arthur Oyange osechopo ka saa 2:05 mar okinyi. Arthur oyawore kendo machiegni Ramogi baraza okinyi makawuono. Erokamano kuom bedo koda kawuono mondo wawuone wach budget makawuono ma jatend migao John Mbadi bro pedho e od bura. Erokamano nya mokwongo Arthur Oyange en nga en wud kanye yangri ne jopiny. Arthur Oyange Asia County and would Ugenya. Erokamano nya. Angeni sebedo ka ine pau wuoyo gi jopiny engaging gi jopiny weche mag budget 4.2 trillion. Waziri mar pesa wacho ni okodwa bedo over ambitious, okodwa keto geno mang'eny kuom jopiny. Matiende nang'o kaka ng'ama winjo weche mag budget? Jatend migao mar pesa moluor Mbadi gimomiyo wacho kamano nikech okodwa diyo jo Kenya gwacho ushuru. Nikech kani ng'iyo budget man higa manokalo gana 2023 kod 2024 inonka nentie tulo to tulo nowuok nikech jo Kenya mang'eny jo piny neno ni wacho ushuru odiogi kabisa. Koro nomiyo budget manokalo no nowitoko. Koro wang'ni moluor Mbadi oneno ni okodwa diyo jo Kenya gi wacho ushuru nikech gino nyalo kelo kendo weche mang'eny nikech jo piny sane hinyore kuom adiera. Erokamano. Approach ma winjo ko wacho ni okodwa keto gimoro ni closed silos. No wuotho kolaro gi jopiny ko wuoyo kodgi kotemo pimo negi kotemo ng'enjo negi wach mar finance bill ma bende mula ahinya wach mar budget ma higa manyien. Approach ni nyalo wacho ni bende nyalo konyo kuyo lit mosebedo ka nitiere.
adier mantie kendo adier makende en ni jatend migawo mar pesa moluor John Mbadi wang'ni otemo keto gini ayanga. Otemo golo gini kuom kuma ne nitie nikech chon kane ji neno kata wach treasury nochal gima nitie siri moro kanyo ma jo Kenya ok onego bed ni neno. Lakini wang'ni kineno kaka jatend migawo timo, odhi ir wananchi, oyawo ayanga, oketo gini thuolo, oketo joma ng'eny ohusika. Koro nwang' kata ka nitie joma nigi maoni mopogore opogore, lakini ok en maoni makech. En maoni ma temo loso mondo gino bed maber. Opogore kaka ne nitie cha. Koro golo gini e treasury to kelo ne jopiny. Omiyo jopiny nafas mondo bende ogol maoni margi mondo gibe ginen gini marwa. Ok en mar serikal. Koro wach mani treasury cha ne tiyo kigin to giwe wananchi oko. Wang' naneno ka wachno odwa dok piny. Ero kama nya 4.2 trillion. What the finance budget ni nade? Budget ni oduong. Okotin. Lakini Kenya be nyaka dhi mbele. Koro ki jatend migawo wacho ni ok odwa hinyo jo Kenya. Meaning ni mondo wabed gi budget ni batine jo Kenya. Wadhi bedo gi deficit. Fuok moro nyaka bede kanyo. Koro mano bo chuno ni pesa nyaka kaw woko, to be pesa be nyaka kaw iye ka, to be nyaka ushuru be kaw kuom ji. Koro pesa mikaw iye ka inyalo kaw kuom, itimo ni internal borrowing kod external borrowing. Igolo pesa ma oko to gi pesa ma inwang'o ka. Lakini kendo pesa be igolo kuom jo Kenya njia mar ushuru. Mondo budget ni otine jo Kenya. Okonyara ringo ma oko golo pesa oko, okwaola oko kata iye ka. Onya bedo matek ni nikech kwa keto ni koro okwo pesa golo oko ama pesa goli iye ka ni wategemea ushuru kende. Mano miyo ni ushuru bro dhi malo to jo Kenya bro medo ywak. Koro nyaka wahola. Koro nyaka wahola, lakini nyaka wabed gi mpango machule. To nitie mikakati mabe nyaka waket maketo ni pesa no nyalo chule kwa wakati madware to e hali moro mok be hinyo jo Kenya ama kubi keto uchumi marwa e hali moro mok ber. Kang'iyo mana no kantie fuk mar 876 billion plus. Mano koro nyaka wahola. Mano nyaka wahola nikech kwa keto ni pesa na odwa gole e ushuru. To mano mino ni ushuru bro dhi malo. To ushuru ko dhi malo, mino ni ngima dhi bedo matek ne jo Kenya. Koro osigo ni ok dwa ket ne jo Kenya te. Koro gima treasury bro timo en ibro kaw ushuru kuom jo piny. Lakini fuok madhi bedo pesa ni nyaka gole oko, tan gole iye ka kuom joma nyalo miyo serikal pesa. Imulo wach mar managing public debt ni. Ose wedo ka en wach matek ndwari. Sani kanya ng'iyo data mar Central Bank of Kenya gi wach ni wan close to 11 trillion. More accumulate over years. Koro e budget ni bana no kantire pesa moketi mar chulo gowi. Marango. Momiyo nyaka ket mar chulo gowi bende wakete budget. Nyaka chul gowi nikech gowi be kokichulo to bro kelo ne jo Kenya matatizo mang'eny. Nikech kata inewuoni yodi mondo gik moko dhi mbele kata bed ni tiyo kamoro amitimo handi moro nyaka ni kaw gow. To gow be kikaw waswahili wacho ndawa mar deni ni kulipa. Koro nyaka ni chule. Omiyo koro sama jatend migawo Mbadi oloso budget kama ong'e maber ni nitie pesa mano kawi to pesa no nyaka chule nikech jima nomiyo pesa no dware. To reforms ma KRA ok meet ga target marge. Dibe ni mane challenge maduong' miyo samoro kwa yud choko maber kuom KRA kaka piny Kenya. Mana adier kinyo kata ndalo Kibaki. Ninongo ni ushuru ne nyalo mich target marwa nikech nentie tiyo moro maber manintie ka KRA. Lakini kikiyo kinde cha gisani intie weche moko sebedo kadhi maber. Emiyo ka ineno ka e bill mawang'ni oket ni dwaro kelo lokruok e policies
kaka KRA tiyo. Yeah. Mondo one kaka KRA nyalo meet target margi. Gik moko kaka corruption, extending the ilongoni tax base. Nitie jomoko chulga ushuru, sana joma timo ohandni moko matindo tindo, estate, towns, jogo te idwano keli karachiel mondo koro ushuru cha target cha gine ka ginyalo meet. Emineno ka nitie reforms miketo KRA kuom bill ma wasani wantiere goni. Koro imedo kwan joma ijuogo. Okay, mondo Kenya bede gi pesa moro mochuth be. Kane nitie ji 10 mane ogolo ushuru, sani odon wakete ji 100. Okay. Wamede. Imede. Jadok musebedo ka nitie pesa ni to jo Kenya nyalo bedo gi chuny mar gole. Yes. Otimano. Mane be gima chando jo Kenya nikech gima chando jo Kenya sani en corruption. Chinonka pesa michoko monego bed nyalo konyo kata jo Kenya e kuonde ma gidwa nene lokruok. Obed eskunde, obed osiptande, obed loso nderni, obed ni dwa kel pi e gweng ji modho, ji tiyogo. Inonka pesa monego bed ni konyo gik ma jo Kenya dwaro. Sache moko dhie kamibadhi. To kose di kamibadhi tunaka koro jo Kenya kunwang services magidwaro. Koro wang ni king'iyo kaka iwache dwani mondo wach mibadhi ni en gima nyaka ng'i kabisa. Obed ni wane national government kata wane county government. Kod gimiluongo ni wastage e ofise mag serikal. Ka gimoro ko wachi ni pesa ni en itiyo kode kama okonego bed ni loke ni tiyo kode gimoro. To ko kantie gik moko mok ochuno ni nyaka bed magiketo ikiro oko te iketo teko e kuom gimineno ni nyalo konyo jopiny. Gimochuno manyaka tim. Gimochuno nyaka tim. Gimoko chuno ketenge. Mani keto tenge. Ya mane kaka inyalo gol ting kuom jo Kenya. Nikech ang'eni ywak news bedo kucho ni king'iyo deputy president renovation osetem de ng'eny ndi. King'iyo pesa mano kel state house mag renovation ng'eny ndi. Magi kuonde ma wang'o e jopiny kendo jopiny bide gi penjo mang'eny. Ni ochuno. Magi gik moko chuno kata matin. Nikech king'iyo kata koro od jalup president, jalup ker. Inonka odno sate majang ng'ama nyieno donjo office. Tiloke. Iloko tiles. Tenant mokalo cha nyoko tiyo gi ot maber. Kendo wang ni wiro rangi. Nino ka state house be sani iloke kendo ker moro kodonje kendo chak iloke. To kidhie gweng. Tunonka skul gina machacha onge dhoute. Koyo chamo nyithindo, blackboards onge, buge onge, kidhi osuptal, gik madwarore be onge. Koro ineno ka koro priorities mag serikal be sache moko bayo yo. Ero kama nanyo. Awinjo kanyo kwa waziri wacho ne budget ma igani en zero based budget. Tiende nango? Zero based budget mino ni ya. Niwang ni, budget ni ichake from kuom nono. Koidho. Meaning ni gimoko bede budget ni ok ketne pese. Koro pesa iketo kulingana kod mahitaji. Kod dwaro. So ka gimoro ok en gima wananchi dwaro, gino ok bi kete budget. Koro iketo gimoro e budget nikech en gima jopiny dwaro tiketo ne pesa ni. Ok kaka chon ni kao budget manosekalo timedo imeda gimoro e wiye moko ng'in to gini be idware ama ok dware. Awinjo kanyo ka bende oseo ni kamoro siasa maoko bende kaka muloga uchumi mar piny Kenya nade. Ere kama jiji rome. Ingeni Kenya owacho nyaka telo mar piny Amerika molok manyien no. Ingeni Kenya Kenya be en part of international community. Yes. Kenya makre gi piny mangima. Kenya ok en ka kende. Koro gik matimore malo kaka piny mar Amerika. Gigo duto nitie kaka gi affect ochumi mar jo Kenya ka. Nikech nonka koro Trump, president ma Amerika, no wuoyo wach tariffs kuchacha. Nonka gigo duogo affect kaka jo Kenya betimo hala gi pinje maoko, to kaka jo Kenya betimo hala kuom gigiwegi kaka jo Kenya. Koro gik matimre oko nitie kaka chandowa kaka jo Kenya kai wachwa mar budget kod wach uchumi kwa jumla. Nikech kada mana lweny mar piny Ukraine gwatimo kod gi ohala. Dibeni mane ma omiyo samoro koro sirikal nyaka nen mariek
Yeah. Donge no kata ndalo mane wach Russia gi Ukraine ochakore. Yes. Kapod ni wan gi ker mar Uhuru Kenyatta. Yes. Donge no kata wach mogo no dhi malo. Wach mafuta mitedogo cha be no dhi malo. Nikech gigo duto nitie ino kaka kaka mafuta mwachiedo go e ot. Ino ka gino hayo Russia Ukraine kuchacha. Koro sama goch be ni kuchacha. Chinongo line mar kelo gigo beche chendo. Sama line mar kelo gigo be chendo umino ni Kenya ka koro gigo onge. To sama gionge go mathin mantiere cha beche dhi malo. Supply and demand. Okay. Tegno mar dola kata pie mar piny pesa mar piny Kenya gi dola mar Amerika. Ere tudok ma en go gi budget? Tudruok ne to tooth kabisa. Okay. Nikech inon ka sache sama dola mar Amerika okochung motegno. Tinon ka kendo ceiling mar Kenya bende intie kaka odhi malo ahinya. Tinon ka bech gik moko be dhi malo. Tinon ka koro ochumi bedo ka gima en okethore ken gima ochung motegno. Koro dola gi shilling ma Kenya nitie kaka omakore. Masama dola odhi malo ama odhi piny, to nitie kaka shilling marwa be chandore, to mano kelo tatizo e wach kaka ji nyiepo gi uso e uchumi ma Kenya. Sama aduki mana chien matin, sama jatend migao loso budget mare. Thoth neno ka nyoka ministries, departments and agencies bende miyo ga waziri kata pedho gik kine bunge mar piny Kenya. Ni wan kaka Teacher Service Commission waparo kama wan kaka National Police Service Commission waparo kama. King'iyo sani education as a education kende nitiere kod pesa mang'eny mimiye higa ka higa. Wang di beno megi to mano chal gima okoromo. Pesa tok biromo nikech kata ka ine odi itemo mana kakinyalo kuodo mapato mari. To nitie kuonde moko mabe kokoromo imiyo mana matin. Koro education to lach to kenen gima tut kenen gima muhimu kabisa. Lakini yano na miye gima nitie ok nyal miye gima onge. Tinono ka education ka bende inyono ka serikal nitie gima serikal golo. Lakini eng'eng education ka inon ka pesa matiyo kanyo be aga oko ntiere organizations moko ma support education Kenya ka. Koro gi supplement ama gi complement gi supplement gima upungufu kama ama fuok moro ma serikal nyalo bedo go ka gimiyo pesa education sector yeah. Ngato yuaka ni thoth language mitiyo go budget ne en very complex, beto tudure kendo gajora ahinya ma tekne je piny winjo. Un kaka jolony ukonyo ga nade mondo mi je piny obed gi ng'eyo matut wach mar budget ne? King'iyo wang' ni kako otimore mondo japiny onego be ong'e budget ni kaka ringo to kaka olose to kaka ringo. No ka nitie jolony mang'eny mobire Ramogi e TV, nitie mobire Ramogi e radio kama, nitie modhi kuonde mopogre mondo gitem lonyo ne jopiny hali dhok maginyalo winjo mondo olernegi kuonde kata manyalo bedo ni gwenyogi. Taneno ka wang' ni jawad migao ma pesa temo nikech ji odhi nyaka kuonde milongo kata ineno ka nche ni Kibera bo oromo gi ojembe. To kani winjo ka wuoyo kata gi joma nothene ni gi wuoyo e dhok moro ma Gen Z nyalo winjo ba winj mit ma budget ni kako dwarore. Nodhi nyaka nineno ka jatend migao nodhi nyaka bunge la wananchi. Bodhi oloso gi joma neni kanyo. Ineno ka wang' ni negdhi nyaka university halls giloso gi nyithi university. Koro ineno ka wang' ni otem kabisa mondo ket budget ni moro ma jopiny nyalo winje bagi feel ni budget ni tadier en marwa to budget ni dhi tiyonwa. To ka wan gi penjo to be wanyalo penjo nikech wasewinjo kaka budget ni olose to kata kaka oringo. Ero kama na nyaneno ka penjo nitie kama ng'eny ma jopiny penjo ka ng'ato penjo wach mar KRA timo chenro mane mar neno ni wang' ni gimedo choko oyawre maka joma budget ma nyang' dhi somo no be Gen Z be odhiale mbade ne nitiere Kibra ka nyocha e public participation mar budget to ne notemo wuoye gik mathoth. Amor ka neno ka Mheshimiwa John Mbadi ong'eyo tije
no temo lero weche te penyna wendo man go student to bende geno nitini gik moko bende nengo gidhi medore dhi gore piny. Ndalo machon chakane dhi som budget ne ji ne mo battery ka girito godo ya radio nikech kanyo mane laro ni nengo gik moko gore piny. Koro penjo kare to bende wang nengo gik moko dhi gore piny. Nengo gik moko dhi bedo mayot matin nikech ushuru ok omedi. Mane gima moro joma ng'eny. Okay. Kata kabinjo ka Jatend Migao Mbadi ne loso e TV kanyo, owacho ni wang' ni ok odwa keto sigo ne jo Kenya. Okay. Nikech gima nokelo tulo higa manokalo cha ne wacho ushuru. To wang' ni ko ushuru kanyo gigolo ne jo Kenya. Okay. Koro ibono ka gik moko kaka mogo, sukari, chak, gik moko mwatiyogo e utewa, mwatedogo to mwatimogo kata ohala. Bona ka ushuru mane nitie cha ogole sani. Sani onge. Koro nitiere geno ni bech gik moko nyalo bedo maber. Mondo jo Kenya bed gi yueyo. Erokamano. Ng'ato penja kane maka joma what did the people propose to be included in the budget? Were their proposals considered? Gik mane jopiny ogolo e pachgi ni mondo ketie budget. Be no ketie budget. The basic things people require include jobs, food security, water, education and health. To what extent have this been included in the budget estimates? Penjo kamano. Manariyo, machelo kopya ni ji dwa ng'eyo niya what the money is to be used in addition to what has been allocated. The public need to know how exactly they are going to benefit from the budget. Hapa ni kaka jo Kenya bro benefit e budget. Okay. Akwayo ni mondo giwinj matut ka won Radio Ramogi. Ka Jatend Migao Mbadi bro wuoyo bunge. Nikech samo wuoyo no e Ramogi ti bro winjo. Okay. Kaka budget no bro konyi kaka ja Kenya. Mantie piny ka. To kiring'iyo budget mawang'ni ino kan nitie gik ma oket e ushuru tax reform mabro miyo ohendini mag ji obed gi yueyo makende. Ma sama ohendini nigi yueyo kuom ushuru ino ka kana nigi ohala mar hotel to andiko ji abich. Nikech koro ushuru dok piny to gik ma watiyogo hotel kuom tedo gi kila kitu bechgi en nengo mayueyo. Ibona ka kura bro ndiko joma ng'eny. Tiunono kama ne gima tax reform ma Jatend Migao Mbadi wang' ni okelo. Ma king'iyo kata gik ma vijende tiyogo kaka TikTok. Ma vijende nwang'ogo pesa sani. Ibona ka ushuru cha ogole from from almost 30% to 15%. Kunonka from 3% to actually 1.5%. Okay. Kunonka mago bro miyo vijende be umedendelea gi weche gi mag ohala to kutaka ginwango pesa e yor mtandao. Erokamano ahinya. Nyakoro mgajwang' picha mineno go e screen mari mar Ramogi FM gin pichni achiel kachiel mar log tich mar the National Treasury Office mar Mheshimiwa John Mbadi mane apaya mar Harambee House, mane apaya mar Harambee Avenue Nairobi ka kama bende Jatend Migao igen ibiro ting'o briefcase mare mangiso budget statement mar 2025-2026 kod gik ma odiero timone oganda jo Kenya. Mago te biro ndiko kale nyakalondo mari mihero kendo migeno gi lala Ramogi FM kar chunje lu e okinyi mano makawuono nyakora mgajwang' kete mana ka wendo mara en Arthur Oyange wamedo temo fuono matut mondo japiny obed gi ng'eyo ni to budget statement midhi somni en ang'o manie iye mabende ber ka chopo e it japiny okinyi makawuono nyakora Ramogi nikech maendi en document mamulo ngimani ma kuom higa achiel mabiro. Ng'eyo tiende bedo ber ni to bin ngimani mapile ka pile dhi rochore nikech ma en gima mulo ngimani kaka sewachono. En saa 2:28 wayudo ote bang'e wanadhi nyime gi twak mar achiel kachiel nyakora mgajwang'.
Binjari mtokni kata boda boda, wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagende repewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono, gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yud commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Binyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Piyol gi nyiewo gik moko e bei mamalo e duka mantie machiegni kodi, achiedh nari mar komando ma inyiewo nyaka ma intiere. Jumia e duka mari. Ibiro yudo kit moro duto ma idwaro kaka simu, TV, gik ma itiyogo e jikon, fridges kod lewni mabeyo, duto mabiro yudo gi discount nyaka mar romo tamalo 70. Wan kod brands mabeyo kaka Infinix, Xiaomi, Ghana kod Nivea e dweni mar birthday marwa. Kik idewni ni kama nade. Jumia wakeli mondo ma inyiewo kodwa nyaka pick up points kata kwende ma inyalo kawe mondo ma inyiewo kodwa. Pari wan kod pick up points moingo 240 e Kenya mangima. Mondo download app mar Jumia en gima yot mokalo. Donj mana e Play Store, man Jumia kasto install mondo chak timo order mari kata yot namba mar 0711 011 011 mondo wakonyi kawuono. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Ber makende. Sasa ni mwaka moja sio ni rafiki yangu, lazima nipate pesa niende Nairobi. Atopinja kani good morning waka Jumapili na wendo ni our budget has more increase on this than decrease. Onyiswa more on VAT and excess duty. There were some amendments. Opimno anena. Watch no. Aito machielo bende penjo kanito ere ber ma johala matindo SMEs diyudo kokalo kuom budget ni. Machielo kani penj na jalony to pesa dimo ketne ndiko jopuonj gi Teacher Service Commission kachiel kod mag joma nitiere bo Universal Health Care. Okay. Mano ote mar Josiah Odhiambo Oundo ka ukamiyo ngoni Luthehe e Ugenya kacha iro kama na inya. Maka jomo oyawore ainya. Mosna wendo an gimana penje ni to strategy mane ma Mheshimiwa John Mbadi dhi tiyogo mar dongo uchumi mar piny Kenya ma oserumbore piny kokalo kuom telo ma ok osebedo kaber. Okay. Machielo ka wacho ni oyawore maka juma penje na jalony ni to kuom bilion 876 fuok no mo wacho ni sirikal dhi holo pesa. Adi midhi ole Kenya ka to adi midhi ole pinje ma oko. To mi ole Kenya ka umulo ngima japiny nade mopogore kod nyinyo mibiro juogi ma waduoke go. Okay. Adwa ni ilawri gi penjo kaka poka yudo mamoko be podi. Erokamano. Mokwongo openjo ni pesa fuok madhi bedo. Yes. Kachako gi mogik no ni fuok madhi bedo ni to pesa ni bro akanye e Kenya ka. Pesa ni ikawe kuom banks. Okay. Mantie Kenya ka. Mabro miyo serikal pesa. Gimotek go ni sama koro serikal kao pesa kuom banks manitie. Yes. Mondo gigeng go fuok mosebedo no. Ino ka koro banks teri ngo miyo serikal pesa to koro jo Kenya kdhi yudo pesa. Okay. Mane tabu mantie. Lakini koro gimone be ni serikal timo ni ka ginwango pesa cha. Nikech government and the biggest spender. Ka ginwango pesa nego koro pesa ka gikete e gik moko manyalo kendo duoko ohala ne jo Kenya. Kaka mage. Kaka loso nderni, ineno, kaka koro kaka timine na affordable housing, kaka time sani. Koro sama pesa cha odok ne jo Kenya tino ka koro osamba.
jo Kenya chako nwang'e kendo. Lakini ka banks okawo pesa to miyo serikal, to serikal okoduoko pesa no e tije mabro miyo jo Kenya tich kod ohala, ino ka koro kendo jo Kenya umia. Nikech ino ka koro jo kohol pesa cha to pesa cha otigo kwa olal ka mibadhi. Ino ka koro kendo jo Kenya umia nikech koro onge pesa ground. Koro fuogni eni bro geng'e gikawo pesa kuom banks manitie Kenya ka. Lakini pesa ni kokawe onego bed ni tiyo kode e yo moro makare mabro miyo kendo jo Kenya bende obed gi yweyo wacho chumi. Koro nyaka hole kum bengi yes. To kete tije moko manyalo mejo Kenya bende yudo gimoro. Nikech kokawo pesa cha kuom bengi to dhi olos go ndara no nitie gik mang'eny. Nitie jomondiki matimo casual simiti be nyaka nitie jo simiti, nitie kokoto, nitie gik mage tie ng'auso chuma, to ng'ama uso chuma cha bende obe nitie jomondiko jo kabe nwango tich. Koro ji mang'eny mulo pesa ni mulo pesa ni. Koro tabu en gani sama government ok team infrastructural development. Because sama government ok team infrastructural development umino ni koro pesa onge ground. Koro ka pesa onge ground onge jomindiko. Koro ji ywe ji be onge pesa. To nwa kasano serikal no se kawo pesa kuom bengi. Koro bengi be onge pesa mamia mamegi Kenya. Mami jo piny. Koro kujo piny kech kidhi mi serikal pesa. To serikal bro chuli e interest moro mamalo maber. Kendo nigi shwari chini pesa nini boyudo. Koro yot mondo bengi otimo ohala gi serikal mondo otimo ohala gi japiny. Mondo gi japiny. Kono anka ke bengi be ko nyani serikal wa pesa to kuche magiringe. Nikech macha sure bet. En pesa manyaka duogi. En manyaka duogi. To idwal gi pesa. Kendo dhi duogo idwogi bor. Opogre gi pesa midhi mi ja Kenya. Ma koro udo chako yware sache moko chulo botame idwa auction gike. Kone ni to ringo kigone simu to komaki. Koro mano tofauti. Lakini serikal nyalo kawo pesa kuom bengi. Mano ok gima rach. Lakini ja Kenya dhi nwang'o nafuu, dhi yweyo ama dhi neno ber. Ka serikal okawo pesa ni to kete e tije moko mabro kelo ne jo Kenya tich. Ineno. Ama bro kelo ne jo Kenya yweyo. Nikech sami kawo pesa ni bitero kata e school, ugero class. Sami gero class no jo Kenya nwang'o tich. Sami tero buge e school nikech serikal no kawo pesa kuom bank bonyiewo go buge botere school. Buge go onyiewo ogole kambi mondike jo Kenya. Ineno. Lakini tabu wokni akawo pesa kuom bengi talal gi mibadhi. Pesa no olal. Koro ng'en jo Kenya onge faida magiyudo. Alafu nitie ng'amupenjo e wach tax reforms. To kaka tax reforms gi dhi kelo manufaa kuom ja Kenya. King'iyo e wach mar temo support, king'iyo wach mar temo support businesses manitie Kenya kasani. Ka the income tax the income tax act ma wantiere go sani nitie kaka oloke in a way ma empower commissioner ma KRA mondo odonje what we call advance agreement with multinational companies moko ma kelo gik madongo manyalo kelo tich Kenya ka. Koro ochako kod gichon ma sama gikelo gigo ka Kenya ka. Koro kochope mwananchi ka to ushuru ok bed maduong'. Otiekre kod gichon. Samokelo gigo ne jo Kenya ka. No okelo ne jo Kenya kae to ushuru otiekore gi KRA kuchacha. Kono anka samobiro ne jo piny mwaloka ushuru koro ok ng'eny. To be ogole. King'iyo gik moko kaka digital tax mar vijende tiyo ni ogole from 3% to 1.5
Oduoke chien gi 50%. Okay. Mano mino ni vijende koro nyalo dhi mbele gi magne gitimo ka mag content creation mondo gimed mondo giendelea ma yudo pesa. So mano some of the reforms moneno sani. Mago reforms moneno sani. Nitie wach moro mane kelo chandruok ni samoro KRA bro donjo bro infringe into data mar ng'ato gi malingling mar ng'ato. Anyini ma wach misewinjo. Mano to Jose Wuoyi osekelo kuyo matin. Yes. To Jatend Migao Mbadi hapa noseng'iso jo Kenya ni mano ok bitimore. Ni ntiere sheria ma protect matheno jopiny kuom KRA donje wachni makilingling moko penji. Koro Jatend Migao Mbadi noketo gina yanga kendo nelero ne jo Kenya ni wawek luor ni mano ken gima bro bedo maonge. To be serikali sache moko ingeni iwacho sirikali okinyal ng'eyo kaka giringo be. Yes. Kamano. Aito ng'ato penjo to adimo ketne jopuonj mag JS, recruitment mag jopuonj mag JS kachiel kod jo universal health coverage ka. Yes. Kicking education. Yes. Ogole from almost 7 billion to almost 13 billion. Okay. Meaning ni pesa wang ni omedi madhi boost madhi keto teko education sector. Madhi keto kata ni jopuonj gi ondik mang'eny to classes monego bende kata ni gero manyien ma nyithindo dhi donje. Dhi ka wang'ni e bracket ma pesa no oket gie kanyo. Okay. Wach mangima mokalo. Jack Odhiambo Wasonga kani Kisumu Konambuta. Kindly ask how much has been allocated for employing trainers in TVET institutions. Okay. Eriko Makoracha, Waziri Mbadi ethiwo ng'ien budget maler ndi giwich motimo jere. Podgi pakne waziri kuom zero rated budget. But penjo eni binitiere hidden cards e zero rating budget ni. To donge budget mar education sector no ni piny yawa based on demand ma ote mar Eriko Makoracha. Demand to nitie. Okay. Pesa kuno rom kaka na kete mbele kanyo. Pesa onge chieng' mabro romo. Lakini moket kana joma ni kode mparo jomoko ni pod manye kaka Elon Musk ni pod menya. Inene piny ka. Kata ng'ami weni nigi pesa no. E level ma intiere no. Eno feel no onge pesa. Yano ngaro nigi Mercedes endaraka. To kidi peje pesa. E level ma intiere no. Eno onge pesa. To pesa mwacho no ongerego ilko mi to loko ngimani. Koro kila ng'ato e level mare, kila ng'ato onge pesa. To onge chieng' ma pesa no rom kata odi ni won. Onge pesa no manyo bedo ni 100% ni korin kode. Koro matin mantiere no wan gimo nego ben koro sani wakwayo. Eni matin moseyudno kinyalo ti kode e yo moro maber. Okay. To jo Kenya bro neno ber. Kato tin. To kato ng'eng to koti kode yo moro maber to be onge aisuru. En gimo lal. Okay. To penjo kanyo ni hidden card e wach mar gimono ne zero based budget ni. Ingeni chon wan gimiluongo ni budgeted corruption. En gima ne ji iketa figures. Tisenge ni gini aketi lakini onge lakini ma pesa ma kod ka od buro kale to ma pesa na. Koro en gima ne ni budget kanyo lakini en gima opandi. Lakini wang'ni wachake kuom piny zero, meaning ni gimora mora manie budget ka en gima ongi to yudni en gima idwarore, en gima lazima. En gima nyaka time. Ok en gima iketo kanyo ni wabro paro bang'e ni to pesa mantiere ka ni watim go ang'o. Nikech kata mani kose puodhe kose kadho kama to wan gi supplementary ma bende ilosoga. Yes. Okay. Mana dier. Maka jimo oyawre nitie geno
ni kamoro ngima dhi bedo mayot ahinya, ok moridore ahinya. Dibe ni sirikal no winjo puonj kokalo kuom koko mar Gen Z. Bracket ni, are they just reacting? Kosoma is a reactionary approach to Gen Z uprising ma last year. Mana die to be kapo ka duoko mano. Tija penjowa, ya winjowa mano wacho no penjo wach TVET. To non ka TVET wangni oketni allocation ma almost billion 700. Mano almost 28%. Okay. 29% of the total budget mangni. Koro no ka wangni TVET onwango pesa maber. Nikech TVET kanyo bende ema koro wadhi nwangi ojende manyalo bedo gu ng'eyo mar tich monyalo timo kien moko dhi omanyo tij andika. Koro TVET go aneno ka serikal wang'ni omiyo gi ng'iyo matut mondo omigi teko mondo vijende mang'eny kata sana ma ok no dhi e university onego bed ni donjo kanyo mondo osom tij ang'eya mondo kata kiny kotieko to onyalo chung kende e tije. Jawinjo penjo wach moro kanyo mar Gen Z. Mano gima jatend migawo Mbadi owuoye kendo owuoye maler kabisa. Owacho ni higa manokalo cha gima nokelo tulo en ni budget chon nitimatima ma koket public participation. Koro jopiny ne kianto budget ni en kiwinjo wach budget en na chieng' misome. Chieng' makoro tim briefcase mano koro chieng' budget mane kaka nwanene chon lakini wang'ni opogore ne kanye dongi some kawuono to ji nochako luwo wach budget karang'o higa mokalo Ino kaka wang'ni kila ng'ato wuoyo wach budget ni kila ng'ato ng'eye kila ng'ato dwa ng'eyo to budget ni ang'o mantie iye manyalo keto ngimana obed kama be kono ka jo Kenya wang'ni giketo wang'gi kabisa wach budget ni opogore kod kaka ne timore. Chon cha onge ok ninyal wango ka waziri odhi Kibira ni bet gi jopiny wach budget kune mano ok ne timore. Ok nyine waziri kata kadhi ginene iluongo nango jivanji ni dhi loso gi wananchi e wach budget mano ok ne timore. Wanyana nena odiochieng' kaka kawuono kakoro waziri nigi briefcase idhi som budget to mosom ni no emwacho no aisuru mane en lakini wang'ni opogre wang'ni penjo jopiny ndo uparo nang'o. Erokamano. Sa 2:45 sa 2:45 e okinyi ma kawuono nyakwara Mogajwang' rikni mag ohala okelo kanyo kod Safaricom M-Pesa Business Credit. Koso stock kik moni uso. Ka in gi M-Pesa Business Credit, inyalo timo order ne mwandu kanyo tibiro timo chudo bang'e. Di star 334# yer kama ondik ni loans and savings kaito business credit. Mondo di ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tunu mari di star 812 star 784#. Mondo di ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tunu mari di star 812 star 784#. Ng'ano ma en Mzito to en ng'ano ma ochopo bei mar Uzito. Ane Mzito, ane matelo ne komiti mar G50. Donga chopo bei gi G50 mano ichopo bei mak Uzito. Ai, ane Mzito ne amondo puodho kayo cham kendo apong'o gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei. Gunde 50 mano itemo mak Uzito. Refa, chungane tugo no matin. Ane Mzito, ane man kod gonde mang'eny e lig. Aseloyo gonde 50. Gonde 50 isechopo bei mak Uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest, Mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak Mzito kawuono enengo mogonyre ka ofani poko rumo. Donga kawe sibi moko ka mag jopiny achiel kachiel mano king'iyo YouTube mar Ramogi FM
gi Facebook Live mar Ramogi FM. Waziri John Mbadi motelo kacha kanyo osewuok e dala ne mar kare Nairobi ka nyaka ofis manie apaya mar Harambee Avenue National Treasury Headquarters e ofise ka oikore ne somo mar budget ma kawuono ni. Maramogi Hello Ramogi. Oyawre jama ka juma mos na jalwany mantie Ramogi Radio. Okaw mos. Yes, ma iloso go mosh tikero Land Cruiser. Yes, Land Cruiser. Kawuono ni hakani ka dwa wach ni jatelo maduong' miluongo ni Mbadi dwa chako tich kendo dwa kan ng'ere malongo ni to ere kaka okawo okang' mar loso budget maber mondo jopiny ong'eyo teku mare kod riekni ma en godo e chenro momiyeno. Okay. Achiel gima ne wagombo winjo kaka an mos digaro nagombo winjo budget ni. Yes. Achiel nitiere kidinje mopariyo momako do chuny jopiny ma gigombo winjo. Ngima mar budget mar Kenya odhi malo kabisa makata sami ne winjo ni kiwuotho e kor gweng' ibiro winjo ka nyithindo matindo gi ok dwa kata nyombo nikech ka onyomo nyar ng'ato to kaka opidhe tame. Omiyo kar budget mabiro mar ng'iyo gik moko mopogore gi onego bed ni koro ne japiny yudo yweyo mondo mi oyud kaka nyalo timo mogik. Magi kidinje ariyo kendo momako japiny kabisa. Ma wach mar thieth kod somo. Gigo duto te omakore gimoro achiel nikech ing'e ni ka kibedo gi rieko start wi to kinyalo ng'eyo kaka inyalo chiemo kata in bedo Ramogi kanyo nikech ni somo. Wach thieth ok inyalo bedo ka idhi e tich kituo. Koro kar kidinje ariyo gi be wadwa winjo malong'o ni to ere kaka gibiro neno kaka giketo ne pesa mano mar somo cha. Jopuonj bende marom nade ke jopuonj tin kabisa skunde ma wantiere gi. Erokamano mos digero Land Cruiser. Erokamano. Oyawre. Otieno logor machiegni. Awinjo penga chani onge gima padre budget. Singoni budget mondo dito nyaka finance bill bebed maber. To gima biro akia ni kata kar section 89. Ni pesa mar finance bill. Iyudo ni jogo mang'iewo spare part mag ndeko obedo exempted from osuru to mago jomomewo Kenya ka. Tiene anyalo ng'iewo spare part mar ndege tadwayo ndege no to ringo to ok achulo osuru. Yes. To japiny malokol ni to keti chulo osuru e yore mamoko. To king'iyo wang' budget wa 4 billion to dhi 4.2. Ahomo jalony koni ok omed pesa japiny nikech mana plani pesa medre gimomiyo 200 billion nomedre. And kichako ng'eyo kama data protection. Iwacho gi dhok wadwa ni ogole document. Okay. Awinjo kowacho kanyo ni sirikal ni siri. Wadwa neno ni ogole document kasto wato ywak ma wan go kopo ni jakom mar finance committee winjowa. Yes. Last year nokelo public participation mar finance bill to wang' ne oyiero mabeyo kokelo aneno makokelo ni goli mabeji nokayuoro. Ma gimwa bambe no kele mondo wagoli e pacho nikech nitiere fuondi mwakwil ni rach kabisa. Okay. Omiyo an ok ane ka pek odok piny nikech budget omedore to finance bill management okwedo last year. Emochako kel ikoni ok omed gimoro e iye to ka pek ne en ang'o momiyo nok dwar gini finance bill ni norach ka onge gima med e iye tiyo ni pod orach aracha. Okay. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Adwa ni duoke magi Arthur. Chak gi penjo ma jawinjo mokwongo cha openjo. Ji onge pesa sani makata joma tindo ok do nyombo. Emomiyo pesa tadier onge. To obed kamano to budget be nyaka ndiki. Nikech ka onge budget to onge kaka serikal be nyalo tiyo. King'iyo wachni sani vijende ok nyalo nyombo nikech onge pesa. En nikech vijende onge tich. Onge kaka nyalo timo ohala. To king'iyo finance bill ma one go this time. Yes. Ka nitiere tax reforms mobedo molosi. Okay. Mane onge
e higa mokalo. Okay. To tax reforms go gin reforms madhi miyo ji otimo ohala e yo moro mayot. Mondo jotimo ohala nyalo ndiko vijende mang'eny, to vijende giwegi bende ginyalo chako ohala. King'iyo digital lenders, digital tax, there's a reform moket kanyo molosi ma tax ma joma miyo vijende pesa, digital lenders ma miyo vijende pesa, tax gi ogoli obedo reduced. Nango mondo ginyalo miyo vijende pesa e yo moro mowinjore, kendo yo moro madwarore. Mondo vijende onego nyalo nigu uwezo moro manyalo timo go biashara mari. Aito chako penjo wach ni wach mar thieth gi somo ka ema onego bed ni kete maino ahinya. King'iyo thieth ma this time almost more than 140 billion mobedo allocated. Tinon kam mano is almost 13.5 rise kipime gi mano kalo cha. It means ni serikal omedo pesa e wach thieth. Tunjo ka ja migao Mbadi ma pesa wacho ka. Nikech thieth kod education mago gik ma muhimu kabisa. Koro pes gi no medi. Lakini kata bet no medi gi king'iyo demand mantie pesa no pod tin. Ologor yuak wach ma spare parts ma yuak 200 billion momedi 4 trillion ma last financial year 4.2 trillion billion miario ni marango billion momed malo ni en nikech ntie gik ma onego bed ni loso mabro miyo uchumi obede hali moro manyalo konyo ji kum hali moro maber. Nikech king'iyo gik mo kaka health, you know, it was almost 138 billion last time. Sani is almost 147. King'iyo ginene education, from 3 to 7 billion, 700 billion. Tino kakoro omedore. Mane magi gik minono kakoro keto koro budget mawang'ni odwa medo. Then no yok wach mar spare parts ma watch ni are exempted from tax. Yes. Spare parts mag chopper. Nikech mago gibedo exempted nikech gin gik ma oktig ani ok jo mang'eny be matiyo kodgi. Ka jo matiyo kodgi gin jo matin kabisa. Ok chal gi spare mag mtokni kata mag pikipiki kata mag ndiga. Data protection cha nye wacho wach mar sirikal ikona sirikali. Of course ntie data protection bill mose beda apano beda enacted into law. So aparo ni ka sirikal oluwo law no kaka dwarore, then ibono kaka koro kendo gik moko mag donje e siri mag jigi okonego bed ni timore. Gima muhimu ka en ni law and order. Miyo DCI 150M mondo ginyiew godo spyware acha jalony wach yango. Mano wach security ma Kenya. To wach security mano Official Secret Act. Koro mano kwanya donja ahinya. But gima ang'eni kantie adiera to gigo duto onego bed ni konyo jo Kenya e moro mondo waket geno gi lamo ni gik mo biro landi ka wuono e budget mibro pedhi obed gik mibro tim to bro keto ngima jo Kenya malo e hali ma dwarore. Gima ber kabisa en kwe. To kantie nikech paro pogorega to paro be gwenyore. To paro ka pogore to paro ka gwenyore mano okochuno ni nyaka wadhaw. Wanyalo keto kwe to pod wanyalo keto maoniwa e yo moro mar adiera gi luor kaka oganda. Erokamano nya Arthur kuom bedo wendo mar okinyi ma kawuono kendo medo yangonwa matut kendo kolo matut nito ang'o ma waikre ne winjo kawuono e kinde ma wajetni migao mar pesa dhi som budget mar financial year 2025-2026 ne kwara Mogajwang kuom thuolo mokwongo e bwo sirikal miluongo ni broad based government ni ang'o manie iye
banka nyobro ngene gimidong ni budget book makoro bro ngiso ni to piny luoge nderni mage moketne gi pesa donge mana adier ero kama na enya ka ndara mawuok Rwambura nyaka Thuru kocha olose dogoe olose ndara mawuok Magunga kidhi Sindo madhi nyaka Sori mawacho sebedo ka chendo be oketne pesa expansion mar pau tuke ma Jaramogi mantiere Siacha be oketne gimoro kanyo koso obedo nade nyakwara Mugajwang mago to bro dhi nyime ka watemo kengo ni koruso in dam be oketne pesa to en pesa di ndara mawuok Mamboleo nyaka Miwani nyaka Kipsitet be oketne pesa to en pesa di mago to bro ng'iya nena nyakwara Mugajwang paya ma Usenge be oketne pesa koso oketne pesa weche mag affordable housing program weche mag gedo mag chirni ma itimo be oketne gi pesa to chirni gi oket pesa nade nyakwara Mogi magite wanadhi nyime ka watemo koloni matut kokalo kuom chenro mar Kogwen e nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje lu ma en budget day 2025 waziri John Mbadi ma dok odiochienge ang'eni ma odiochieng maduong' ne molo kata birthday mare men mana ket Ramogi FM kar chunje lu Ramogi FM Ramogi TV Citizen TV gi Noro duto wago kambi e bunge mar piny Kenya mar mi wach mora mora mutuch mamulo wach mar budget ni kokiwinje Ramogi ng'eni ok otimore sadek mar okinyi Collins Okaka kod weche manyien e yo madimba ka gin mago matuche kor gwenge Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo matuche kor gwenge gi Collins Okaka oyawre nyakoro Mugajwang kamoro mara mitiere arwaki ni machiegni Jatend Migao mar Omenda John Mbadi odiochieng' makwuono dhi somo budget mar omenda magana 225 26 ma bende romo shillings trillion 4.2 ma en budget mobiro pedho e nyim od bura ma odiochieng' ma kawuono. Budget no ma bende opogi e kidienje adek mamulo bad migepe mopogore opogore mano gin moting'o chudo mag chenro mag sirikal mabiro muonyo omenda maromo shillings trillion 1.79 shillings trillion 1.3 ne biro dhi ne chudo mag gope ka shillings maromo bilion 707.8 biro dhi ne chenro mag dongruok. Sekta mar somo en mago ma bende oyudo pok mabup maromo shillings bilion 701.1 ka bende en kwanda tamalo 28.1 mar budget onogdo. Sekta mar teko tudruok e olony manyasani gedo mag apeini ni kod pok maromo shillings bilion 500.7 ka migao mar arita ni kod omenda maromo shillings bilion 251 bilion 136.8 mano biro dhi ne migao mar thieth ka bilion 78 biro dhi ne migao mar pur ka shillings maromo bilion 12 biro dhi ne chenro majolo ohelni matindo e pacho kaindi ka counties ni biro yudo pok mar omenda maromo shillings bilion 405.1 magitimore kinde mabende. Jatend Migao mar Omenda John Mbadi wacho ni budget ma higani modhi somo odiochieng' ma kawuono en mano ma bende migao mare ok ong'awo ageta margi e choko mar osuru ka kipimo kod budget mag omenda ma osekalo chien. Mbadi lero ni giketo pok mar omenda ne chenro mamulo ngima jopiny achiel kachiel ka gigeto sekta mar pur, thieth kod theth mag mwandu. I will tell you that one thing that I'm proud of about this budget is that it is not overambitious. It's not overambitious in the sense that our revenue projections are reasonable, and I will tell you for the first time that National Treasury has projected ordinary revenue below what Parliamentary Budget Office has projected. Because if you unrealistically project revenue, you will definitely be revising budget in the course of the year downwards, and that will be opening up the budget deficit. Secondly, we have tried within the constraints that we have, with the tight fiscal space and even shrinking further with time, we have tried to allocate resources as much as we can to those critical areas that are good for the ordinary Mwananchi. Issues of agriculture and food, health. Education, we have tried to maintain almost the same allocations, but it should be understood that we are supporting higher education loans about much more by giving about 6 billion more compared to the previous financial year. Migosi Mbadi bende dhi nyime ka oluoni kaka achiel kuom yore mag geng'o kuo mag omenda jopiny oseketo chenro mopie kokalo
lokruoge kod chike mabiro konyo e kedo kod midhiero nogo. One thing that Kenyans have consistently spoken to is that we are collecting reasonable revenue, but there is pilferage and there is wastage of public resources. So my attention in the last almost 1 year has been targeted at reforms, bringing reforms, policy reforms, reforms in procurement, reforms in asset management, reforms in pension management, reforms in human resource management, reforms in budgeting process, and reforms in revenue collection. All this combined, going forward, will help put this country in a path where we use our resources effectively and efficiently, and there will be value for money. That to me is my focus. Mbadi mabende network kod jafombo marwa mabende rango weche mag ohala mano Jimmy Mbogo achiel kachiel kano wuok pare kochomo apise ma Treasury bore Nairobi kaindi motelo ne chenro ma kawuono no mabende korigeno wenge duto koro mago garajo Kenya ochime udiching ma kawuono bende wacho ni doher mar neno ni chimoro ganda jo Kenya obiro pare kaka jatend migao mane okelo lokruok e migao nogo mar omenda kokalo chiro uchumi mapacho kaendi kaachiel kod tieko mibadhi maokoni pod okwako chenro mag chiwo orak. One of the things that I will want Kenyans to remember me for is one who brought reforms in our procurement system so that the wastages and the corruption that we see in the procurement processes are reduced or eliminated completely. I would want to leave office as one who has helped to stabilize the economy and managed at least our public debt. I would want to leave office when people will be referring to that person who opened up National Treasury and made or demystified National Treasury to the extent that people start engaging more or engaged more with the National Treasury. Not a closed system working in silos. National Treasury belongs to the people of Kenya. The finances belong to the people of Kenya. We are managing it or managing the resources in trust. Jakuru magajwanga weche mabiro tindre kod mag somo budget makawuono ni mar higa 2025 chenro koro kata hikruok dhi nyime yo makare alwora mar od bura mamalo mabende odichi makawuono jatend migao mar omenda John Mbadi gino ni dhi somo budget ma kamano kambende en mano mare mokwongo kaka jatend migao nyaka nadonje apis mar omenda no higa mokalo magitimore kinde mabende weche magarita sani koro ridi alwora mara od bura mamalo motelo ne nyasi ma kamano med mana kete nyakalondo mari miero mara mogi wabiro bedo komi ler mathoth kotenore kod hikruok nyakang chop seche ma jatend migao John Mbadi angne mol e od bura mamalo mar somo budget ma higani. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Ka wadhi nyime kod weche manyien gi lakseche gi wadonjo nyaka e kar dak ma Kibra bure Nairobi kaya kama yudo ni familia makwan gi heo 200 ne oninde koyo bang' mach wango utegi mane kar dak ma Kichinjio e kar chung'ol bura no ma Kibra otieno mane piny orugodo kawuono. Jodak go nyaka sani wacho ni mach makamano ne ok ging'eyo gima ne nyalo kele kendo nowe ka gi kwano lal mathoth ka koro gikwayo piny owacho mar kaunti ma Nairobi mondo mi one kaka nyalo konyo gi kata gengo masiche mag mach ma kinde ka kinde jajuko gi e kar dakno ma Kibra. Ilianzia na huko chini. Kutoka huko chini gasi zikaanza kulipuka. Moto yenyewe ikaanza kuwaka ikiruka. Ilikuwa inaenda na nyumba kila nyumba. Ilikuwa inaenda ikiwaka ikirudi nyuma. Sisi tukashangaa hata paka tumelala nje. Kitu ulikuwa unakoa tu mtoto, kila kitu kimeunguliwa. Kweli kwa upande wa serikali zimamoto iliweza kutuma maji ikakuja. Ya kwanza ilikuja kupata pipe imeraruka na ya pili haikuwa na maji ya kutosha. Ilikuwa na maji kidogo. So hii ingeweza kusaidia. And then cha tatu hii njia yetu ni kidogo, hakuna venye zimamoto inaweza ingia isaidie kila mahali. Tumelala tu hapa kwa shule, hatujalala mahali. Tumejisaidia tu hapa kwa shule. Ndio kuna mahali pa kulala. Kama tu serikali kama atatusaidia, haki hawezi kutusaidia tu. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Waringo dojo county Masia kama yudo ni jodak e dho wath ma Sirongo mani sub county ma Bondo koro ywake wi mudho mandiwa magise bedo e kuom thuolo ma hew dweche adek nyaka ne teko stima lale gwenge go ka koro gikwayo
migao mochung'ne keyo teko sitima pacho kaindi mondo mione kaka nyalo chwalo negi resruok. Mana kaka miyo walera kod reporter barwa e county ma Siaya, George Amolo. Mago jodak kod johala e dho wath ma Sirongo mano bago ng'anyo ka ywago onge mar sitima e gwengego ka jakom dho wadhno Sylvia Godera ywak ni tije gi duto sani koro chung. Sirongo BMU stima oselal ma sani koro wan gi dweche 3 ka stima onge. Jo Kenya Power nobiro ka ong'ado stima. Koro Sirongo ka waonge security. To ka an gi jolupo, an gi jo manika matimo helni mopogre opogre. Jo Kenya Power dwani mondo bi mondo ng'iswa ni why momiyo ne gichodo transform, gichodo weyni mag transformer. Wach ma otel gi jakom johala ma Sirongo kuno migosi Enos Otieno ma oluwo ni giseluwo yo e ofise mag kambi Kenya Power ma Bondo to pok giyudo kony moro amora. Wach mar stima ni osechandowa kabisa sani ni dweche 3 ka onge stima Sirongo. To wasewuotho ofis jo Kenya Power, wasedhi mang'eny. To giminyisowa monyalo tiyogo otamowa. Owalo chung, nyithinde goyo koa kata mana e skul samoleo, mine maloko godhiambo ok nyal dok e utegi samowinjore. Owala joma loko wala gik fridge okethore. Wan matek magi makoro wanyalo tiyo Sirongo ka koro tamowa. Koro wakwayo jotelo mar Kenya Power gi joma usika. Oyie ong'iye wach stima ma Sirongo. Wan bende wan mana jopiny mag okura, wan mana jopiny machulo osuru. Kwayo maketgi ma ochiw gi wadgi Polo Mondi Ogendo to kod Monica Mondi Omolo ma oywak ne jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda kod jatend migao mar teko James Opio Wandai mondo yie okonygi. Ana kaka ng'ama chajo taya dan nyaka gi kinyozi tije na ochung' te nyithindo bende an go kwame dhot wana Gideon Ochanda kaka mbunge mara akwayi gi teko mari mi wasitima ohala ochung' konya uru dhogo tuo. Stima sani onge Sirongo ka koro dhi dweche 3 gi nus. Awakwayo bwana Opio Wandai ijasi achwaka onego bed ni oduma kata kochiek ka ji chako gwelere ichako mana gi dalau. Wuod Wandai winje ywak mag jogi. Ne gikawo thuolono bende mar kwayo jotendgi mondo yie olosi apaya mochomo e dho wadhno ma bende giywak ni okethore mokalo. Ndara rach mawuoro mag achiel kuom gik monego bed ni ndara akucho to chopo Sirongo BMU to wan kaka johala ma Sirongo maloko hala mar omena rech dhi to ka rech ok nyal dhi security be waonge go wan marach. Ndara rach masani ung'eyo mani kata kidhi Bondo iluoro mana kanyaka Jaramogi. Iro ka sechego ndara rach ma kaka nyalo ringo gi jatuo onge. Koro akwayo sirikal ni wan bende wan e piny moro ma mijuogo mana kaka ijuogo piny moro. To bose aka onego osebolwaga ni wan inenowaga mana ndalo kura. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kaporo manatiere kaunti na Siaya ni achich moro ma nyo geng'ne tesend obila ma okwala nyo kaongi mane oko yo derruok. Ka ben en achich ma ne itudo kod ketho mar rocho ratiro mar nyathi moro ma jahigni 5 kaluwore kod report mane ochiw kod kamanda mar obila sub county no ma Ugenya. Eneni Joseph Otieno Oduor manyori kochwale tesend obila no kod apisas mag obila mawuok e tesend Masega ne itudo kod ketho ma kamano ka e kinde manyori ko kawo ngimane oko ne okwayo thuolo ni nodhi dwaro losore matin mange emane kane luondache na oyud ka oliero e tado mar cho manyori odhie. Huyu kijana alitoka Sega na officers akuja kotini, alikuwa ana warrant of arrest. Akatafutwa wakati alitafutwa na officers from Sega, hiyo warrant sasa walikuwa weke in place. Unajua hata shosho yake na kuka yake ndio walikuwa anasema huyu jamaa anasumbua. Unajua walikuwa wamemshikia land title deed ya kotini. Sasa badala ya kwenda kotini, yeye akaomba mwenzake tissue paper. Kuomba mwenzake tissue paper aende toilet, wanaita jina yake sasa aende kotini. Kumbe alienda huko akachukua shati yake na kujifunga. Alifanya hivyo. Scene of crime wakakuja, process the scene, documented, and DCI wanachunguza, they are investigating, even poor people. Watiko chumanyin kod report motenore record chenro mag jiwo somb jopuonjre e sub county Mandhiwa kama apis mar jaod bura Mandhiwa kakonyore kod riwruok moro ma ok mar piny owacho koro chako chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre mag sikunde mopogore opogore e sub county no mondo mi ojol sombgi kendo gibed kod kinde mar somo kaluwore kod jaod bura Mandhiwa Martin Owino. En chenro ma kamano geto neno ni jopuonjre
ahinya to mawuok e familia mayuto gi ne piny ma bende ok nyal yudo chiemo e wang' sa mondo mi gibed kod kinde moromo ne somo oyudo kony ma kamano kendo neno ni jopuonjre mathoth odhi nyime kod somgi maonge ng'ikruok moro amora. Waluonge ni Ndiwa Food for Learning Program. Kendo akao thuolo makende mar goyo erokamano ni PS State Department of Children, CPA Karen Agengo gi CEO Irene Muridhi, jatend Children Welfare Society of Kenya. Mane momiyo program ni obedo launch tukech wayudo oduma maromo 700 kod 60 mano bags mag 90 kg, ganda 328, olayo 93 kod mo moro mar 20 liters cha bende wayudo 210. Ma oromo wachako phase 1 39 high schools Mandhiwa biro bedo gi feeding program. Gimomiyo watimo program ni en ni wadwaro ni nyithindewa kik dhi class maonge chiemo, especially nyithindo maonge go kik gilew ne school nikech gidenyo. Tiende ni program ni dhi increase improve health margi. Program ni endi dhi increase attendance margi, tiende ni ok dhi lewa nikech weche mag chiemo. Program ni endi bende biro miyo koro nyithindo bede school mang'eny. Ka nitie food security, performance in examination bende biro dhi mbele. Ma is phase 1, phase 2 biro kaber biro include other schools modo. Nyakoro moga jwang' gi kanyo bende machopa e giko mar weche manyien e yono madimba kaka ne gichopo e meso mar choko weche manyien ka thoth gi bende ne gin mago mutuch kuke kor gwenge mopogore ka bende odiochieng' ma kawuono wenge duto nitiere e od bura mamalo ma bende igeno ni jatend migawo mar omenda John Mbadi biro somo budget mar ikomenda mag 2025 2026 ginang'o gini manitiere budget to pok mar omenda odhi ne migepe mageto ogin pok maromo nade bed mana kete nyakalondo mare miero maramogi mar magi gin chenro mabiro kelo ni achiel kachiel kaka gibiro bedo ka gitimore kowuok e nyim od bura mamalo odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kod jolony e kinde mabiro chien mabiro konyowa fuono budget ma higani chal mare kod japiny to biro bedo kod yuto machalo nade kokalo e budget mibiro somo odiochieng' ma kawuono nyakalondo mare miero maramogi ndalo duto. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Moriri siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari *811*414#. Uwe na siku njema, Mungu akiwa mbele takuwa njema. Uwe na siku njema. Moriri siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari *811*414#. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedhe nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu. Kogwen. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi.
Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 12 dwe mar auchiel higa 2025. En odiochieng' mar 163 e higani, kodong' ndalo 202 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1964 mane jatend duond bura mar African National Congress kata ANC mano migosi Nelson Mandela nolad ne twech mochwere. Be ing'eyo ni umi gi iti dongo pile ka pile? Mae en kaluwore gi mbui mar healthnews.com. Maling'ling mopondo iyango e lela mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wach maber ne jopur magwenge mag Nyanza. Sani koro kambi mar Redson Machinery Limited, ma en bad kambi mar Camco Equipment Limited, kelo ni FM World Harvester maber ahinya e pacho ka, kendo itiyo godo e kayo mchele. Yud offers magwa ka in Kisumu, maka inyeo rice harvester achiel, to iyudo rubber truck achiel nono. Offer ni rumo tarik 30 dweni. Ne mathoth, yuatole namba mar 0735 333 402. Riuri kodwa tarik 20 dweni higani, kawa yao badwa manyien Kisumu, Obote Road e tesend reru manyien. Mich ibro mi ng'ato ka ng'ato ma ochopo. Uduto orwaku. FM World. Your world, my world, our world. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Sango malamu abeni nyakwar jobilo. Oh, sawa. Yadundo wono bonyo nyakwar jobilo, yathigi toni abeni kamino kinyo. Sawa. Yadundo wono bonyo nyakwar jobilo, yathigi toni abeni kamino kinyo. Yadundo wechera mona chiemo, kendo mona nindo nango nyakwar jobilo. Mapenzi Yadundo wechera mona chiemo, kendo mona nindo Rachwanya Studio, Kisumu City. Wapi Ongoro Jakarachwanya, injinia mkubwa sana. Moriso ya ndo Baba Talia, asante baba. Johnson Abuto, Wokano. Pinkaru, Jomadwa, Torugi Mage. Okini mangich, donga chiochon, achomo ba. Barak Jomja Uyo. Eweru mogo siepe, jotumbe madongo gimatindo. Wachomo yo chiga yogo siepwa manosevewa. Engineer Godwin Olema. Utnebera inya, wachopo tulikaribishwa sana. Watimo manotero wa watieko, wachomo iboma. Pinkaru, Jowadwa, Torugi Mage. Omoshe Mpesa. Okini mangich, donga chiochon, achomo baf. Neweru mogo siepe,
Jothumbe madongo gi matindo wacho moyo chiga ywago siepwa manosewewa. Tipo nduma wuoth ne ber ahinya wachopo tulikaribishwa sana. Watimo manotero watieko wachomo iboma. Uzuni tele mashabiki Tokuyo makopi njo wadwa Maberi chachiga nowewa Yeseche moko ginjore Rosa uma mweshimiwa Rosa nyango nyarich Rambi rambi zetu tupeleke Nechi ya beni Jovi Kakarano tutafanya nini Jowadwa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya haleluya. Wenu wachunywa wonoganda waroni mondo timre pinka kake polo ya waruoth wonoganda wenu wachunywa wonoganda waroni mondo timre pinka kake polo. Iwinjo radio. Agulo Gabi onyoso chielo regi moe woda sego kanyada. Reswa wono simbo Reswa bongobe Reswa judgment fin wanelweti Akwai wono ganda Reswa wono simbo Reswa bongobe Reswa judgment fin wanelweti Reswa wono simbo Reswa bongobe Reswa judgment fin wanelweti Reswa wono simbo higa mar 2020 dwe mar auchiel tarik 11 Abeni Jachiga nowewa mada ji perimeta piny rugi mage pado mano yogo do siepne Abeni wuod chiga Nyasaye kere chunye kamokwe ya kwanza ya Yesu wakiacha budho kodo siepe waturonia jogimera totwea amugojela kisha baadaye najipata kwa kikingi ya umeme Otieno small ochimbo sawa tu Obingo twea Johnny Madanji ya ngomarach Ongorach nina ni miujiza ya kwanza ya Yesu Wakiacha budho kodo siepe waturonia Obiambo taska jogimera totwea amugojela kisha baadaye najipata kwa kikingi ya umeme Utweana ngojoni Utimana ngojoni Ango makoso nujoni Topokane gonga tojoni Topokane gonga tojoni Poka kwalo ngatojoni Utweana ngojoni
twea nang'o joni, yawa poka kwalo ng'ato joni, poka yanyo ng'ato maganji, poka kwalo ng'ato joni. Mama, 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 ango makoso joni, ango makoso joni, papa, kakwalo ng'ato tuwena, kanego ng'ato tuwena, poka kwanyo tipo ng'ato yawa, to poka kwalo tipo ng'ato yawa. Opingo twea, joni madanji yango marach, bongo rach nina ni miujiza ya kwanza ya Yesu. Waketo budho kodo siepe waturonia, jogi mera, totwea amugojela, kisha baadaye najipata kwa kipingi ya umeme. Opingo twea, joni madanji yango marach, bongo rach nina ni miujiza ya kwanza ya Yesu. Waketo budho kodo siepe waturonia, jogi mera, totwea amugojela, kisha baadaye najipata kwa kipindi ya umeme. Cristiano Kaleka, nami sije maneja melanina, uwawe, utaweza. Muchawe, muchawi, mujinga, mujinga. Muchawe, muchawi, mujinga, mujinga. Ameua baba yake, ameanza kulia lia lia. Ameua mama yake, ameanza kulia lia lia. Ameua baba yake, ameanza kulia lia. Danwe, aru. Tikisha, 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 tikisha. Silimene awano. Tikisha, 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 tikisha. Ole, tikisha, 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 tikisha. Beti yamu. Tikisha, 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 tikisha. Cha, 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 cha. Tikisha, tikisha, tikisha. Walimu teacher madam, Mama Elisa, haleluya. Usione wasiwasi baby, nishakuchagua. Usione wasiwasi baby, nishakuchagua. Nakupenda baby, nakupenda. Nakupenda mama, nakupenda. Voilà. Moses Kidi, Stone wewe. Keno dongo takarachu. Adier piny karuto rugi mage pinyne odiochieo kinyi ni abeni jachiga osewewa bang' tuore kuom ndalo manok kende nyakwara Mugajwang' mar Nyasach kwe mer keto chuny wuod chiga kamokwe magite biro kokalo nyakalondo mari mihero kendo migeno gi lala Ramogi FM kar chuny jaluo. Aneno kanyo ka wadhi kodi maber mano kazinda mara beni jachiga donjonwa e yo machalo kama. Wach masani koro oseseto it siasa mar Kenya ka, ahinya Kenya ma murima. Iparo bile nyakodo koseme, nyara longo itima na nije rundo, seme lango. Wadewa chako era gi nyakodo koseme, wawuothe boma kendo wamakolo etwa kama.
Mari nyakodogo seme wawuothe boma kendo wamakolo twakama. Kata Kevin Kelly Wonya Siranga en Kazinde Willis Okeja Kakwany. Kevin Kelly in Kazinda Bingeni era no me ada mocha mole moe potene Totinya seme Es Japan lude dongole Paris mtu wa watu Yaberi Timothy Mukwero Nyathiyo seme Imea era mabilo tiringa Nathaniel Japeng Lora Wudukana Republic Yaberi Timothy Mukwero Nyathiyo seme Imea era mabilo tiringa Abisalom Omolo Swagalao Yaduna Majikune Totinya Rio seme Tuogedala Mosika Midokiyo Akwata Mitsinga Wutrufena Baba Junior Yaduna Majikune Totinya Rio seme Tuogedala Mosika Midokiyo Milton Ongoro Jakara Chonyo Rafiki Kamili Yadudo Wodo Bonyo Yakwarjo Bilo Yathigi Tony Abenika Midokiyo Mayedenda Iparo Bile Nyakodogo seme Nyara Longo Itimana de Jadudo Martin Matungurege Ejawaya Ijedi era no me ada mocha mole moe pote Iwinjo Ramogi Radio. Fredi Jakadongo Yakomala Oh Yaberi Timothy Mukwero Nyathiyo seme Imea era mabilo tiringo Musa Jakadala Mose Usuri Kindo Rafiki Kamili Beri Timothy Mukwero Nyathiyo seme Imea era mabilo tiringo Owurpusi Yakisumu Pada Sole Pada Sole Pada Sole Oh Pada Sole Pada Sole Pada Sole Raj Wonyo Studio. Iwinjo Ramogi Radio. Oh yes Oh Lando Nyathiyo seme titi mana de mami Ayaye Lando Nyathiyo seme titi mana de yurumoni Ayaye Mane waromo mwalo seme Nikoni ero nyakwere jobilo Woda nyango Mane waromo mwalo seme Nikoni ero nyakwere jobilo Woda nyango Obedo na de Nyathiyo seme Minugi ringo kamino kijo Osto Bedo na de Nyathiyo seme Minugi ringo nyakwere jobilo Baby nyochi mi aera mane masiko chando chunya Osoya uongo Baby nyochi mi aera mane masiko chando chunya Osoya uongo Nekeche picha migo gija uoye misiki poste FB Tokwago chunya la manya Baby picha migo gija uoye misiki poste FB Tokwago chunya la manya Yaseme picha migo gija uoye misiki poste FB Tokwago chunya la manya Andigida, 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 andigida Oh, aya, sawa Baby picha migo gija uoye misiki poste FB Tokwago
Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nixon Obarija Kabunde be kazinda. Sisi ni cousins, eh? Victor Okinda Urka Bondo Komala. Flo Awish Oyaore. Okay. Jawo inyiri matiwa sero ogi wacho diera uongo mingie. Jawo inyiri matiwa sero ogi wacho diera uongo mingie. Kara nyiri matiwa sero ogi wacho diera ujanja mingie. Adi nyiri matiwa sero ogi wacho diera ujanja mingie. Kati yudo mosedhi tedo endo nyalo wuoni ni mano kazinde mano kazinde kata chware kazinde en kata chware kazinde en ngata kazinde oh waremo aya jawo inyiri matiwa sero ogi wacho diera ujanja mingie. Jawo inyiri matiwa sero ogi wacho diera ujanja mingie. Kata chwore mobeto godo endo nyalo wuoni ni mano kazinde mano kazinde kata chwore kazinde en kata chwore kazinde en ngata kazinde en ngata kazinde obayo gi kazinde odak gi kazinde adigida oh Felix Owonyaboro Pesotas. Felix Owonyaboro Pesotas nyocha wito wuongi. Mano en jafwambo gi keyo kendo jalendo mar Radio Mayienga Nairobi ka. Wuoda lego mosenye kuom wito babani. Mabende chanoko tarik 20 mar dwe mar auchiel ni mosenye wuoda lego. Owonyaboro Pesotas, pole sana. Nyiri matiwa sero ogi wacho diera uongo mingie. Jawo inyiri matiwa sero ogi wacho diera ujanja mingie. Iwinjo Ramogi Radio. Kara nyiri matiwa sero ogi wacho diera